adek. En mana ni tax ma ji chulo to gi mabe waneno ni ok onego bed ni watimo kwecho ma wakwecho oko. Mano hola ma piny Kenya kawo kuom hola ma wasiko gi bakul kwa olo sate to gi nitie ma bende miyowa ang'owa mimiyowa nono miluongo ni kaka grants. Kuom mano kaka sirikal yudo pesa matimo ang'owa ma riembo godo chenro ni. To ahinya monego bed ni watimo, onego bed ni wachulo ang'o? Wachulo ushuru. Koro ing'iyo ni to ka ija ohala kata in ja mshahara kata nitie gik mitimo, oyuto ji yudo e okang' mopogore opogore. Nitie jo mshahara, nitie jok matimo ohala, nitiere gima ne inyiewo chon ma waluongo ni asset gi kizungu to koro iuse. Koro nitie gima onego bed ni chulo sirikal kind pesa mane inyiewe godo chande ka nitiere gik misetimo kuome ma waluongo ni improvements to gi koro pesa michule. Koro mano iluongo ni capital gains. To kiwacho ni asset, gin assets kaka mage ma ng'ato nyaka chul ne usuru? Wanyalo wacho ni ichule en bende e hik omenda ka hik omenda monego bed ni chwalo ne sirikal usuru ma kamano? Ma to luwore ka in gi asset chalo kaka ninyiewo ot. Inyiewo ot $2 million to ibet kode maybe higni 10 to yudo ka nitie gik miketo ilose kendo imedo. Koro mano imede cost mane timo ang'o? Mane inyiewe godo chande. Koro ka biro wach ni bang' higni 10 iuse $6 million. Koro improvements moko nyalo bet ni medo kata ma $1 million. Koro edo kama chacha en $3 million. Koro kiuse $6 million to en kind $6 million g3 mane timo ang'o? Mane nitiere chande. Koro yudo ka gimidhi chulo en gine sane gimede osebedo ka en 4% but sane gimede koro ichulo ma pogruok ma $3 million gi $1 million. Koro mano iluongo ni capital gains tax. Then nitiere ma wantiere godo bende miluongo ni withholding tax. Ko withholding tax nitiere kaka gik machalo consultancies. Kitimo consultancy en ni en yuto mar ng'ato kata en yuto mar company to nitie gima kitiyo to ng'at machuli chande timo ang'owa ok ochuli te. Nitie pesa modong' godo. To nitie bende gik moko machalo kaka dividends kata interest. Kopo ni inyiewo gik machalo ni nitiere pesa ma bank onego bed ni chuli. Ka gichuli ni iketo pesa kuomgi, iketo pesa e bank higa achiel, o nitie pesa monego bed ni bank chuli kuom pesa miketo negi noendo. Nikech pesa ni ne timo go gimoro amora to miyo gi gitimo godo ohala. Koro mano endo be onego bed ni ma bank chuli cha macha en yutoni. Koro ka bank pok ochuli to nitie ma gitimo ang'o? Ma gipogo ma koro gitimo ang'o? Gichiwo ne sirikal. Kopo ni nitie dividends mitimo ang'o? Ma bende iyudo. Isebedo kikeno gi sako, isebedo ka inyiewo gik machalo treasury bills mek government gini. Koro sama government chuli yuto ni chande, onego bed ni timo ang'o? Nitiere bende pesa ma ging'ado, ma gichulo ang'o? Ma gichulo sirikal. Koro ushuru ichulo onego bed ni ichule gimoro amora miluongo ni yuto mar ng'ato ang'ata manitiere yuto ma giyudo ang'owa ni Kenya kaeni. Kata ka ok in ja Kenya kaa to ng'at motimo ang'owa mubedo ka timo ang'o? Timo business e Kenya kaeni. Kata in ja oko. Koro mano to luwore ni king'iyo wach tax to ni isebedo kidak Kenya ka higni adi? Koso isebedo ka en ohala mitimo ang'owa? Mitimo e lo Kenya kaeni. Wacho ni